onyago gi sani koro wadonjane gwenge ma Migori. Ten munispa ma Migori ochiwo ndalo 30 ne johala ma uso gas mag tedo ni oneni gigero kuonde malong'o ma ikane gas kendo gibiro bedo kod obok madwarore ma yienegi mondo gitimo ohala mar uso gas. Meneja mar munispa ma Migori Muso Lwalo wacho ni gikawo okang' ma kamano mar geng'o masiche mag mach ma nyalo kel po nono ni dak mar gas mar tedo omuoch e kuonde ma uso. Lwalo bende wacho ni giseyango ni sani johala uso gas nyaka e kuonde ma chik ok opwodho, ka bende johala mathoth onge kod obok ma owinjore gibed godo. Nosingo ni apedha idhi tim ne jogo ma ok luw chike matayo ohala mar uso gas mar tedo ka kinde mar ndalo 30 orumo. Gas nyako gas gibiro bet mang'eny e town ka, to town wa do bet a caring town. En town modorito jogen ne. Mano mi watemo matek mondo mi wa inform gi, wamiyo gi 30 day notice mondo ng'ato ka ng'ato oket gas ni cage kendo bet gi documents midwaro. Omiyo nwa golo notice kawuono kwang'iso gi ni samida uso gas nyaki many report kwa kuom NEMA joma deal gi environment. Nyaki bed gi report mobet satisfy gi physical plan mang'isi ni kai monegi keti. Nyaki bed gi report moa kuom environmental officer mang'isi ni ya kumikete gas ni okubili ka ber. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nono kaka